en jatelo mar piny, ok ja UDA. No, gima He's a wacho. state officer. Gima wacho, sama iwacho UDA, ng'ata ang'ata matiye UDA, ng'ata ang'ata ma en Mantie e sirikal sirikal, Mantie mar sirikal Kenya en UDA. ja UDA. Iwinja? Ahinya ahinya jogo mogwel gi president, mok gin jo ODM manyocha odonjo kanyo. Ma be jo ODM modonjo kanyo, uwinjo ka Dr. Oburu owacho maber, maber kabisa. Either in kodwa kata ionge kodwa. Iwinjo gima wachono? Gima dang' awachi en tolerance miwachono. And I'm glad ni Governor Wanga nobiro moneno sense. To noneno sense ka ji e social media odwa nege e weche manyocha owacho. Iwinjo? Nyaka wawachuru gima adier. Oneno ka gi social media cha nodwa wang'. Ka iwacho ni Ong'ondo Were miwacho ni ibro thone ni Ong'ondo Were miwacho ni ibro tho goni, en be en gi weche ne moko ma bo waparo ni wabro donje baadaye. To ok dang' iwuo ka gima wan to ji duto mag Homa Bay ni kodi e weche ma kata mag siasa to kata e weche mag thoni. Gima wacho en ni sobriety nyaka bedi. Nyaka wabeduru ni sama waloso, kik wa whip the emotions of the people kaka owadwa ma jawuoda ni nowacho. Ok kamano. To wang'e ni waloso gi oganda. Oganda mantie wuone ni e iye ka, nitie nyithindi e iye ka, nitie kayuoche e iye ka, gi ji duto. Kik wasiem wang' ji ka gima gin nyithindo nikech wan e kom, nikech wan governor, nikech wan MP. Kik wawach gik moko mwachalo gima wang'eyo to be wakia. Ni wang, chalo ni wang'eyo ng'ama onego ng'ani to ok wadwa wacho. Ahinya ahinya to kik waketi gimoro ni ka liel moro koro biro nikech oneg Ong'ondo Were. An nadwa mana kwa police ni one single life loss is too many. Gima wacho ni ok owinjore obed mana ni en ka MP otho koke wawacho wachni. Nyocha Ndhiwa ong'ad ji mong'ad ji gi panga mwaneno ka ng'ato ong'ad lwete morumo. Kasipul Kabondo nitie jok ma ywak kaka nyocha igogi every single day. Pok nawinjo ka Gavana Wanga owacho ni gini wach marach, waweuru weche mag goruok ni. Iwinjo? Nyaka koro Ong'ondo Were otho. Nyiso ni ka waweyo gigo matindo maricho to gibiro dongo ma gin ema gihinywa. Ma e gima nyaka wang'e ni gik maricho matindo dongo. Kata ka ng'ato ochako kwalo kalam, odhi adhiya mbele mbele, koro obedo jakuo maduong'. Gima wacho en ni Homa Bay osechopo kuma kaka Ray Omolo wacho ni nyaka wabed gi sobriety. To wach dhawo ma Homa Bay be nyaka rum. Takwayo kata polise ni ka nitie wajumbe gi jogo moyier machalo MCAs manego ji kendo kawo panga kendo ng'ado go ji. Jogi be omaka maka. Ng'ama otimo tulo omaka maka mondo wabede gi example Homa Bay. Ok wan mana Homa Bay kende, en Migori. To ok en mana Migori kende, en Bondo be nyocha otimore. Ang'o momiyo wadwa keto ni wan piny Luo sani koro wang'adore ang'ada gi panga e weche siasa. To yiero to pod bor. Iwinjo gima awachono Joyce? En ang'o momiyo? Nikech jotelo maparo ni oyiergi, maparo ni gin gi power, okawo polis oketo e mfuko. Ka OCS oketo e mfuko, okawo OCPD oketo e mfuko. Koro ji ing'ado ang'ada to kumitergi onge. Ji ing'ado ang'ada to OB kawo to ji tho athoa e gweng'. Investigation moro be ok tim. Nyanza nyaka koro waket police on alert ni tho moro amora mowuok e weche siasa nyaka be brought to the book ok ni mar Ong'ondo Were ni kende. Nikech ji ywak, jomoko osenegi, jomoko ong'ad betegi, jomoko ong'ad wigi. Magi gin jok ma giuso nyaka lobegi mondo gidhi go osiptal. To josiasa mano hire gi cha, moko sani wawinjo, all the youths, akia kiwuok Homa Bay, all the youths ma niparo ni nyalo ng'ado ji kata nyalo timo tulo mang'eny, sani koro nitie Homa Bay payroll. Wadwa employ ji mondo serve the people of Homa Bay koso mondo giti ne josiasa mondo ging'ad jomoko. Magi e gik ma nyaka wakashifu kendo magi e gik ma nyaka wakwer. Governance ok en gi thorax, gi teko, gi panga, gi beti, gi weche madhi hinyo ji. Governance en tiyo ne jopiny mondo jopiny oheri. Gik ma wawinjo ka wachore Kasipul ni Ong'ondo Were nyocha timo ka gin adier ok owinjore jatelo moro amora wach ni kare wach ni lit moloyo jok manyocha osehinyo. Penjo bende To nyalo kok bedo gin nang'o adier. momiyo tok tho mare koka weche ma Koka kamagi weche koro mo- biro e Exactly. lela. Nikech That's what one thing ni waluoro jogo mobedo elected kendo gikawo polis gisoyo e mfuko. Dang' aher ni CS Ray Omolo Yes. PS Ray Omolo mondo o rein on some of this hooliganism. Mondo ka gin josiasa omakgi to serve an example ni onge ng'ato ma en above the law in this country. Obuya, ang'e ni nitiere gimidwa medo, kata kamano mak parono gi kanyo. Ing'isa ni wadhi e yueyo madundo. Ka waduogo, wabobedo ka wadhi mbele kod twak maket kod mae. Kopogore kod mano, bende wabobedo ka watwak otudore kod kweth maketo sirikal tesre, ma bende nyaka sani koro osebedo ka wuok oko ka koro giwacho ni riwruok margi biro bedo ka temo matek mar mondo mi